Kinde ma Lweny podi nenore e kind piny Israel gi Palestina, jatend migawo mag weche tudruok mag pinje maoko mar piny Amerika Anthony Blinken otimo limbe e piny Israel. Apisa mar riwruog Palestine Liberation Organization Jener Hussein al-Sheikh olero ni jatend piny Palestine Mahmoud Abbas chano bago romo gi Blinken tok rado gi kingi mar Jordan Abdullahi mar ariyo ei Amman. Magi timore e kinde ma jatend migawo mar weche teko stima e Israel Katz oyango ni podi gidhi ng'ado sitima, pi gi mauta e gwenge mag Gaza matulo goyo tacha nyaka kweth mar Hamas we thuolo oganda Israel manegi ndhiyo. Maromo oganda Palestine 1,203 oseyangi ni owito ngimagi e kinde mamoko maromo 5,763 oseyudo hinyruoge ma opogore. Maromo oganda Israel 1,300 bende osewito ngimagi. Kariwruok mar kanyakla pinje yango ni maromo oganda 330 oseringo machiegni.